Um gima Omulo wacho no to be en adier. Erokamano. Mokwongo aduoko erokamano ahinya Bati. Ing'e ni e ratil ka en kuma wawache twak, wapuonjore, watiegore kendo wawinjore. Emomiyo ineno ka ji winji mang'eny kuonde ma ji nitie. Kumoro amora madhiye, eh, jo Ogwedhi Masai, jo Siaya, ji winji duto te, Makamu gini to gi Erastus gini. Koro gima duong' en ni wan kuma wantie. Ok ang'eyo ni be ne wawinjo Raila Amolo Odinga e yo makare. Raila Amolo Odinga okelo experience mare kaka ong'eyo Adani, kuma ne Adani oyae kabiro Kenya higni manene mane Raila nie sirkal. To wacho ni nomigi copy mar Public Private Partnership Act mar India e boma ma Bombay. Ka gibiro go to ginono. To kuom hayo marach, kane oter gini e treasury, joma pachgi richo e treasury kucho ndalono, nodhi okitho, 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 okitho chikni. Koro koduogo, to oduogo ka gin mopogore. To kuom hayo maber kendo, ndalo mane Gladys Wanga Nyasuna giri nie parliament kacha, ka en chair mar finance to gidhi gi amend mano 2019 gi amende koro ber ber matin to Raila katieko statement ne ma kawuono to wacho ni wach Adani ni en kaka ong'eye gisetimo projects madongo madongo mabende osekonyo pinje mamoko to ok mon ji ma Kenya mondo onon ni to kaka gibiro gibiro nang'o to ere kaka biro gi ka biro kelo dongruok ne jowa. Iwinja? Awinje kendo wacho maler ahinya. Tiende ni Raila Amolo, Amolo Odinga wacho niya, Adani to ero osebiro. Oko kucho gisetimo gik madongo. To kobiro ka, to gik madongo ma gisetimo be dotim ka? To jowa, ere kaka jowa nyalo yie gi wechego? Tiende ni Raila wacho ni jowa onego winj ka gima giwacho kapok Adani odonjo e yo makare. To Omulo wacho gimoro mayiego kabisa. Ing'e ni Omulo mineno ni sani tiegore kaka okil. Mano gima ang'eyo. To nitie gima iluongo ni contract law. Mano gi ngere. Contract law wacho ni mondo mi contract obedi, nyaka winjruok gima iluongo ni agreement. To mondo mi agreement obedi, nyaka bed e offer. Nitiere gima oket e mesa, then nyaka bed acceptance. Nitie gima wayiego. To be nitiere barua moro amora mar sirikand Kenya gi Adani mosego kokno. Tiende ni offer gi acceptance obedore. An pok anene. Magi mana gima iluongo ni invitation to treat. Tiende ni gin gi gombo mar mondo gilok ohala kodwa, gitim maendeleo kodwa. Mano e gombo ma jo Kenya winjo cha. Koro Raila Odinga to leronwa ni en kaka ong'eye, ong'eyo ni Adani oko kucho kane odhi India to Adani osetimo gik madongo. To Adani e koro osechopo ka. Ka Adani koro ni ka, gidwa invest e airport. Adieri makende Badi, Bati en ni in isebedo isewuotho gi ndege. Kidhi airport kacha, sana sana sama idhi oko ma ok ne Kenya, international departure, en kuma opong' gi arrivals, nyaka wa expand. Adieri makende en ni airport wa ni itiyo gi ji mang'eny nyaka ne gere nene cha. Koro onego bed ni obed expanded. Kiweyo Adani oko, kata ibedo ni kambi X ema biro expande, to expansion no dwarore. Mano e gima wawacho. Alright. Sani ng'ama obiro mo show interest miluongo ni invitation to treat en Adani. To Adani ni wanone ni to en ng'a, oya kanye, obiro ang'o, to ang'o mobiro keto e mesa ka. Mano e gima wawacho ni agreement mapok waikore cha. Koro Ang'o momiyo inone kong'eye? Inone nikech jopiny nigi ratiro mar nono gimoro amora madhi e maendeleo margi. Mano e nonro mwadwaro. Nonro en e yo mane? Nonro tiende niya, Adani obiro, tiwacho ni Adani dwa expand airport. To odwa expand airport nang'o? To ang'o mokelo mopogore gi jomoko? To ere kaka gini dhi konyowa? Mano e discussion man dabed mondo wabedgo. To mano e gima jodito owacho. Ing'e ni kawinjo ka osiepna ma Kalonzo Musyoka owacho ni gibiro dhi e court. Ng'ato ka ng'ato nigi ratiro mar dhi mondo winj e doho ni en gima kama ok oyiego. Ng'ama oyiego, ng'ama ok oyiego, wan gi ratiro wate. To an gima dabed mondo awachi, but en ni ka wadhi mbele, sana sana wan jo rowere matindo, ka wadhi mbele, en ang'o mwadwa her mondo wane kabiro konyo jowa man piny manchien. Ka dipo ni dwabed gi airport mang'eny madongo Kenya ka, biro kelo maendeleo, biro kelo tich ne rowere. Ka dipo ni wabiro bedo gi weche stima ma ok lal, sani stima lal abara mach. Lal ibede ot ni to stima oselal. Kata ratil samoro jomoko sa onge joma neno sani stima koro olal. To wadwa ni mondo gik ma kamago orum, mondo gigi orum nyaka wabed gi investor ma government riworego emiluongo ni public private partnership riwruok sirikal gi jo, gi jo raia mondo mi wane kaka maendeleo gi dongo. We Adani oko mondi. En ng'a manyalo timo tijegi ma ok ja sirikal manyalo kelo maendeleo ni mondo ger gigi. Adani mosewuok oko. Be nitiere jomoko mosewuok oko? Ka nitie, gimbe gibi. To wan gima wawacho katieko. But jo Kenya nigi lit. Jo Kenya nigi lit gimomiyo jo Kenya go koko nikech nitiere gik mang'eny mane gidwar gidwar mondo otimre to ok timre. Koro emomiyo sani ineno ka gimoro owuok kama, ka misinformation nitie, Raila Odinga owacho ni gini koko ne owuok nikech nitiere misinformation. Nitiere gine, jotich mach mokelo tich, gin giriambo ne wach ni gikia adieri makende. Adieri makende osenyiswa gi jagono mane ni kanyo, Raila Amolo Odinga, mane ni kanyo ndalo cha, manodhi India, moneno, mosomo, to wacho ni Adani ni kaka gipimo ni, to wan waneno kosetiyo ka. Koro donjo ka, gima nyaka watim e Kenya ka, nyaka wanone ni Adani mobiro kani, to dokonywa kaka osekonyo pinje mamoko koso nono. Ka ok donyal to wawerego, to konyalo to wamigi nafas. Ting'eyo